owuok oko mar kwedo lipode mawachore ni nitiere gwandruok e kinde gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua ewi ng'atno ma onego bed jatend Mount Kenya. Kanowuoyo e romo mane otimore odiochieng' manyoro e kar chung' od bura ma Garsen, kaunti ma Tana River, Nyoro nokwedo mokalo weche pogruok maliekore ni nitiere e kind jotelo mawuok Mount Kenya, komedo wacho ni gin kanyakla e tok jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua. Nyoro nomedo wacho ni tije en kelo dongruok kaachiel gi chwalo ajenda mar Kenya Kwanza. Hii shida ya barabara nimeeleza. Alafu ulituahidi kwamba utatujengea, utatutengea. Sisi kama watu wa Kenya Kwanza, sisi wote wote tunapea our president na makamu wake, tunapea our president His Excellency William Ruto na makamu wake His Excellency Rigathi Gachagua, tunawapea full and total and unconditional support as they lead our nation. Na mimi nasema wao wakikuwa pale mbele, wengine wetu wote mpaka Dede Nyoro, tukiongozwa na rais wetu William Ruto na makamu wake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi wengine wote hapa chini, sisi ni watu wa mkono wa wadosi wetu, na kazi yetu ni kuwashikilia, kwa sababu tuko na nia na tuko na maono na tuko na plan ya kupeleka Kenya mbele na haswa kiuchumi. Moko kuom